Jopuonj mapuonjo skunde mag junia skul e kaunti ma Machakos osepiny owacho kuom ketogi e bwo skunde primar ka giwacho ni dwaro makamano osebedo ka kelo chochni makoni kod kocha e skunde. Kokalo bad riwruog jopuonj mano mar Kupet, gidwaro mondo nonro makende otim mar neno kaka lai mar junia skul inyalo ket e tim. Gikoyo duol mochung' ne ndiko jopuonj e tich TSC kaachiel gi migawo mar puonjo mondo ket chike makare matayo somb junia skul. Jopuonjego bende yuago reyo kaluwore kod tije mathoth ma jopuonj mag junia skul osebedo ka timo kipimo kod jowetegi ma bende osebedo ka puonjo e skund primar ma bende giwacho ni chudo mag-gi osebedo marom. Channel for junior schools, a clear guideline on the composition of the Board of Management, Parents Association and roles for principals, deputies and heads of departments. We are categorically state that the government marshals resources to provide for free compulsory comprehensive secondary school to offer education for grade 7 through grade 12 in every primary school neighborhood. The head of institution, popularly known as a HOI, is not competent enough to really manage the curriculum of secondary because the JS grade 7, 8 and 9 are all in secondary. And we know the capacity of an head of institution. They don't have the competence to manage the curriculum, to supervise the curriculum, and therefore something needs to be done. A teacher is there sending students to go for school fees, to keep records of payments, also paying the workers in the school because they have to contribute to pay a watchman, to pay a cook. Others are contributing to have the welfare of the school running. That is not what is supposed to be happening in a secondary school. Sisi walimu wa JSS tunataka kujitegemea. Tupewe shule yetu, tukae kama sisi, mahoi watengenezewe shule yao, waendelee huko. Sisi tunataka kujitegemea. Anyola rawera moro mikoni ne owito ngimane e tesendo Bilama Central e chuny boma ma Mombasa. Koro yago ratiche kendo dwani otim nonro mapiyo mar yango gima dine kele tho mare e tesendo obila. Gikoni rawerano modok Nairobi ne olal apoya nono chieng' Jumapil kaito bang'e giwinjo ndache chieng' Tich Adek ni ne omake kendo entiere tesendo Bilama Central kama wachore ni ne othoe. Jafwambo marwa Joja Oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. En kar kano ringre ma Coast General Mombasa kuma nyuola mosenindo Simon Warui ne ochopo kendo yango adieri ni wuodgi ne owito ngimane. Anyuola no modak e boma ma Nairobi koni wuodgi no ne olal negi apoya nono chieng' Jumapil kendo gisebedo ka gimanye